Newton Ogada ochwalo bura e doho mar kwedo welo mar Boyd Were kaka jafuadh bandech ODM e yiero ma Kasipul. Nikimbia Bosongo na anaitwa Sister Matilda, ni head teacher kwa hiyo shule. Nikamuuliza kuna nini, mtoto ni mgonjwa, hakunieleza. Akaniambia kimbia. Nikafika katikati akanipigia hujafika, nikamwambia kwani kuna nini. Kufika huko akaniambia nikae, mtoto anashughulikiwa. Obila nonotho mar japuonjre sikund primar Mamosocho manyolwar ma otho kanyo e school. Nitie diche mokwongo modwaro ni teko omi mana investors gini magilosi kendo kata winjruok mar nyiso bankable projects kama ginyalo kete pesa. Gavana ma Siaya James Orengo singo ni romo mar joket mwandu madhi timore e kaunti no ok binjao gi siasa. Machini ya koromogi weche manyen mag kagi kacha, nyinga en George Bati. Ywaruok mar laro tiko mar duond bura mar ODM e kar chung'ur bura ma Kasipul koro chopo e doho bang' jachung' Newton Ogada chwalo ng'ur ka odwaro ni apud doho ma winjo ng'ur ma otudore kod weche mag siasa kod duond buche owito oko welo mar Boyd Were. E bura ma ochwalo ni doho, Ogada wacho ni welo mane obagi kod duond bura mar ODM Kasipul tarik 24 mar dwe mar 9 ne opong' kod mibadhi gi tulo ma ok winjo bed ni ipuodhe. Jafwambo marwa Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Ng'ur mochwalie doho ni aput mawinjo ng'ur mag weche siasa, Newton Ogada ni mondo chungi duol matayo yiero kod kio pacho ka IBC e kik puodhi nying Boyd Were kaka jalno madhi fwadho bendera e yiero no madundo ma idhi bagi Kasipul tarik 27 dwe manyien ma bang' kanyocho landi Boyd Were ni obedo jaloch e welo mar ODM bang' yudo mbulu mohewo 18,000 ka Newton to ne oyangi ni oyudo mbulu mahewo 3,000. Jopiny nokono bet kanyo saa achiel okinyi ka okalo kuom kinde mage. Ogada dwaro ni mondo IBC kik puodhi duoko mar welo manyocha ODM otimo Kasipul tarik 24 dwe mar 9 ka oywak ni welo no ne opong' kod tulo gi mibadhi ka chike matayo yiero ne ODM ne ok oluw e yo maratiro. E andika mar kuong'ruok kata affidavit ma opedhi e nyim doho, Newton Ogada wacho ni e kind saa 8 kod saa 8:30 mar odiechieng'no mar welo e kweth mar joma undu mane ni kod gige lweny ma ochichni ne gin jok ma okodi kod jogo ma gipiem godo ne omonjo osiptal mar Berils e kama ne en kaachiel kod joma ne sire ne nitiere. Owacho ni kwethno ne oketho mwandu, ne gitoyo nyamburko, dirisni mag osiptal e kendo ne gigeng'o ne kuom mahingo seche ne en kod agent mage e kendo ne ok ginyal wuok oko marango kaka welo ne dhi nyime. Bende owacho ni welo ne ni kod mibadhi moriwo goyo mbulu nyadinwoya, joluto mbulu ma chik ok opuodho, nyithindo ne iketo goyo mbulu e kendo ne ok gichiwo rejista mar jokanyo mag ODM ma opuodhi mondo go mbulu. Owacho ni apisas matayo yiero ne rango mana opande e kendo mano ne omiyo nyaka joma chik ok opuodho ne ogoyo mbulu. Ogada bende stayo apisas mane tayo welo no kod karende maggi ne onindo nyakonichiel kendo owito kucha ng'ur mare mar mibadhi mane timore welo no. Owacho ni gige goyo mbulu ne ochopo modeko, kata kamano mbulu to ne olor apoya motelo ne sama owinjore. Moko kuom kunde luto mbulu bende owacho ni ne onywandi kanyakla ka ok ochiw ler kata milome ne jokanyo. Ewi duoko mar ombulu bende Ogada owacho ni duoko moko ne landa ma onge oboke ma podho duoko go. Newton Ogada ne ochwalo ng'ur ne ODM tarik 25 mane en ndalo achiel tok welo no, to kata kamano ng'ur mare ne owit oko tarik 29 dwe no. Ewi mano modwaro ni mondo doho winj ywak ne mapiyo e kendo owito oko welo mar Boyd Were kaka jachung' mar ODM. Apudno mar doho ma winjo ng'ur mag duond buche Political Parties Dispute Tribunal ochiko burano ni biro winji chieng' wuok tich mar juma manyien. Magitimore ka ODM nyochi oboke kata certificate ne Boyd Were e kendo yange kaka nyangile margi e yiero madundo michan tim. Walter Nyambaga, Ramogi TV.
Kawasodero ni James Orengo maen gavana mar kaunti ma Siaya nigi geno ni romo mar joket mwandu madhi timore e kaunti no chakre tarik 15 dweni dhi yawo rangach mar dongruok e kaunti ma Siaya. Galamoro no ma idhi yaw kod jatend piny William Ruto dhi miyo pek sekta mar pur, teko sitima to kod limbe e twak margi. Orengo yango ni galamoro no dhi miyo pek weche mag keto mwandu ma ok weche mag siasa. Siaya osebedo ka joket mwandu kata johala madongo ok osebedo ka donjo e Siaya. Koro sitiko ni mokwongo dwa nyisogi ni Siaya en kama inyalo kete mwandu kata inyalo goyo ohala. To wan gi geno ni joma birogi kuomgi kata bed na ji ariyo kata ji adek, Siaya nyalo wuoke gi factory mag yore mag pur, value addition yore mag pur, kata mag kambe mag sukari, warango pamba ahinya nikech Siaya chon en kar pamba, nong'ere kaka kar pamba. Wan kaka Siaya County waseketo pesa moro madimba mwadwa chako go jinari ei Madiany. Jochiw thieth mag kaunti ma Nairobi og'anyo ka gibando sara margi ma oselewo kuom dweche 3. Jochiw thieth go bago wuoth ka wuok e alap ma Jivanji buore Nairobi nyaka PC mag tend kaunti ma Nairobi. Giseyo gavana ma Nairobi Johnson Sakaja ni osedhi ataro gi winjruok mane giseketo motelo ka gisingo mar dhi nyime kod ng'anyo margi nyaka chop winj ywakgi. Hatujalipa mishahara for the last 3 months, na that is July, August na September. Walilipa July kidogo lakini hawakumalizia, so August na September yote hatujalipa mshahara. Kitu nyingine tunasema ni kwamba county inapenda kusign makaratasi lakini hawafanyi nini? Hawatimizi maagizo yenye tumekubaliana sisi kama wafanyikazi wao. Lakini sasa tunasema kuishi Nairobi bila mishahara for 3 months, imagine inawezekana aje? Hiyo ni kitu haiwezekani. Tuko na nyumba tunafaa kulipa rent, tuko na watoto wako shule, tunafaa kuenda kazini. Hiyo yote inahitaji pesa. We are getting excuses that Exchequer has not sent money, Maras G, the money that was sent is not enough, and all these other stories. We want to say that as far as we are concerned, we don't know what Exchequer is and COG and all these guys. We just want to tell them that the way they sort the national bills, because we have not had the national staff complaining of salary delays, they should support Nairobi by making sure that they send money on time, and we don't want to hear those excuses. We want money for salaries be utilized for salaries. We want them to send money on time so that we don't have this suffering. One last thing that we want to tell Nairobi is honor agreements. Obila e kaunti ma Kisii ochako nono tho mar japuonjre moro ma nyoluar apoya ma otho e skund primar ma Mosocho. Jonyuol japuonjre no ne ochopo e skund no gi mirima ka gidwaro duoko kata ng'eyo gima notimo nyathigino ma nyinge Michael Hansen. Jonyuol ywak ewi digni mar tend skund no chiwo negi ripot ewi gima dinyo kel tho ma apoya mar nyathino. Nilipigiwa simu asubuhi, sio saa 6 sijui saa ngapi. Nikaambiwa nikimbie Bosongo na anaitwa Sister Matilda, ni head teacher kwa hiyo shule. Nikamuuliza kuna nini, mtoto ni mgonjwa, hakunieleza. Akaniambia kimbia. Nikafika katikati akanipigia hujafika, nikamwambia kwani kuna nini. Kufika huko akaniambia nikae, mtoto anashughulikiwa. Nikakaa kidogo, nisikukaa, nikasema nataka nione mtoto akishughulikiwa. Nikaingia kwa room next, hakukuwa na mtu. Nikaingia kwa room next, hakuna mtu. Nikaingia room ya 3, hakuna mtu. Ananiambia mtoto anashughulikiwa, weka. Nikasema hapana, mniambie ninaenda na mtoto wangu. Nikaenda next, nikaonyesha mtoto wangu amelala. Hata alikufa akaandikwa jina kitambo. We have addressed the issues, and now the situation is calm. We have talked to the parents, we have talked to the student, and we are sure that they are ready to continue with life, because when one dies, it's not the plan of us.
but it's course plan and it has happened. We want just to wish each one of us that we take heart. Duol mochung' ndiko obila e tich e pacho ka NPSC gi bad migawo mar obila NPS koro singo ni chenro mar kawo obila mabiro chakore tich abich jumani biro bedo thuolo maonge kod mibadhi. Ogai mar obila Douglas Kanja gi jakom mar bad migawo mochung' ne Commission mar obila kata NPSC Dr. Mani Kamora olero ni okenge oseketi malong'o mag geng'o timbe mibadhi makinde duto osemienjo kendo mieno chenro mag kepo mag obila. Kanja gi Amani olero ni apisas biro dhi e pap ka obila osemi tiegruok makare kaka chenro no ibiro ta. We have also warned our officers that we want them to conduct a clean exercise. A clean exercise devoid of any corrupt practice. And I have repeated to them that no one should solicit for money. We are ready to take serious action, drastic actions against any member of the service who goes in that direction. For the public, please don't involve yourself in giving out money. Hatutaki processes za kufanywa baada ya jua kuchwa wakati wa giza. Kila kitu lazima kifanywe wakati wa mwangaza kuanzia saa 2 mpaka saa 11. Na hiyo tumeemphasize kabisa na tutahakikisha imefanyika. Na tunatangazia hata Wakenya wote kuwa wakiwa na swala lolote, wakiwa na tashwishi ya ufisadi, waweze kuripoti kwa zile nambari ama vile vitengo mbalimbali ambavyo vimewekwa. Ogai mar obila Douglas Kanja koro lero ni piny Kenya pod ok oyudo milome malong'o ewi chal mar kaka obila ma Kenya biro dhi nyime gi tayo chenro mag kelo kwe piny mar Haiti. Kanja lero ni nyaka sani pod girito wach malere ewi okang' mayande kuku mar piny mangima ma ochung' ne weche mag arita kwe ma ong'ere kaka United Nations Security Council nokawo mar loko Kenya e telo ne chenro mar kelo kwe piny mar Haiti. Sisi tunangoja mpaka tupate that information ambao kutoka hapo tutaona mwelekeo ni gani. Kumbuka mwelekeo kama hizo upeanwa na National Security Council ambao tuko naye hapa Kenya. Kwa hivyo tugoje, tutapata mwongozo. Kumthulo marigni 20 gi nus sekta mar tweng'o gi uso lewni ma osebedo kadongore kaachiel kuom okenge ma osekelo dongruok makamano en winjruok mayande sirikal mar piny Amerika oketo gi moko kuom pinje Afrika makoro ne miyo mwandu mawuok e Kenya kadonjo e piny mar Amerika ok juogo osuru. Winjruok ma otise ni agoha kata kamano wich bar koro nitie ni mar winjruogno nyo chopo e giko mare tarik 30 mar dwe mar 9 higani. Kaka jafwambo mar Elizabeth Ajode lero, kar loso lewni ma EPZ ma Kitengela en achiel kuom kuonde ma jotije mage ni kod kibaji ma ok oketo sei kendo e winjruogno to osuru. Tije madago helni ma Kitengela EPZ ne jotije geno mar giduono ka ok ging'eyo gima kiny. Luoro makama biro kaluwore gi winjruok ma otisni agoa mayande nitie kind sirikal ma Amerika kod pinje 32 mag Afrika mar keto ohala manyangafu maonge juogo osuru koro chopo e gikone. Nonro ma wuok kabad migawo ma ochung' ne dag kembe maloso mwandu ma iuso e pinje ma oko Export Processing Zones Authority mohewa tamalo 50 mar mwandu ma iloso e pacho kaka dhi e pinje ma oko gin mago madhi e chiro ma Amerika. Mwandu gi ne yot tero e pinyno e bwo winjruok mane otisni agoa ma osebedo kaneno ni osuru ok ket mathoth e mwandu go ka ochopo e chich Amerika. Because we love to scale down operation to make sure that we look at the orders and we negotiate with the buyers who are willing to pay the tax, and we have to share maybe 50-50. It's not easy. Right now, our facility has a capacity of 650 employees. This unit alone has a capacity of 650, and we are operating at under 200 people. Midhiero ma omako jo ohala gi jotich en ni sirikal ok chiw singo mar ka bende winjruogno ibiro ketie kogno kendo koso dhi rumo chutho. So in a situation where there is back and forth, you're not too sure whether it will be renewed or not, what the tariff will be, you want to play within the short run. Nonro mar Export Processing Zones Authority yango ni e thuolo mar higni 5 mosekalo
Kwan ji ma ondike tich e kembe maloso mwandu madhi e pinje ma oko osemedore kawuok e kwan mohewa 45,000 nyaka mohewa 66,000 kochopo e giko higa mokalo mar 2024. Tijego koro ni akek yore. Our biggest fear is that we are going to lose orders, we are going to lose jobs. Some people even will go back to the streets because wengine wametoka huko. Hatujui tutaenda wapi, tunategemea kampuni zimefungwa. Mapato yetu tutapata vipi? Tutaenda wapi? Tuko na mfanyikazi nyumbani, ananitegemea. Niko na in-laws. Niko na kijana nasomesha kutoka kwa in-laws pia. So hao watu wote over 20 people they are depending directly on me. Rumo mar winjruok mar AGOA nyiso ni koro chik mayande ochiw gi jatend piny Amerika Donald Trump mar juogo suru mar atamalo 10 kuom mwandu mawuok e Kenya kadonjo e pinyno dhi chako tiyo. Okang' makama nyiso ni nengo mwandu go dhi idho kendo nyalo nego chuny jonyiewo mi mwandu go diw e pachoka. E higa mokalo mar 2024, Kenya ne oyudo ohala mar shillings bilion 69.5 ka owuok e chwalo mwandu e pinje maoko. En mana geno makoro oketi gi jotije makwan gi ohewa 50,000 matiyo e kar kembni mag EPZ ni mar yuto margi wuok ka kendo ng'ikruok mar thuolo margi mar tije kidekrocho ochumi margi kod jogo mageno kuomgi. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Ramogi mathoth ibiro yudo koromo saa 7 gi saa 3 weche manyien mag ang'ich welo kaachiel kod imore. Kao kamano erokamano kuom yiero Ramogi TV. Giko mar weche manyien mag Kagi Kacha. Nyinga en George Bati, oriti masani.